Number one, ingen tire level makosechopo to koko tinga. Koko ng'eny ga mana sama igoyo inga manyo jo polling centers. Nikech mane bende yudo ka kono ji ng'eny sana. To ODM nene gi suspend election last year. Ma ngisre no nene ntiere yuarok matin magiseloso. To bende ntiere chama makat samatimo grassroots to ntiere target. Aparo no guma okwangi maber en manani ntiere undercut change of order. Aparo no ntiere jokma ntiere malo nikech samogoli through election to yot moloyo no riembi. Koro an gadier ntiere jokma mabedo targeted organ maro ma chama maduong' midwaro no gol ng'ane gole through election. To nyo asechako neno ka aladwa nyo nene a few months ago sechako iwacho no sisi ndio tutapanga chama, sisi ndio wenye chama. Kisewinjo ka wenye chama chako kamano tiwacho no nikech wan ODM democratic wangi the democratic way maru golo jomoko kata golo ng'ato e chama no. To gimamor kode no even from the grassroots nene gin electronic. Nikech lweny bet ka sama ji opango line ng'eny nene lweny wuok ga ipango line koka mono tidhi voter register to kiyud ka nyingi ntiere, but sama ji odhi digital to yot sinje digital bende sama ikwano kura nikech ji nene ng'ato biro dhi kodu material selection materials to sama en mikwano ma electronically to ji bedo yuarok bedie mang'eny nikech wani Kenya marokani ratiro mwongo ga kodo ng'ata nyalo chenjo gimo wacho no returning officer nyalo bedo wat ng'ato ya koro amor to gimomiyo bendo ODM osebedo ka exist mabende osebedo ken achiel kuom party maduong' en na grassroots go nikech jok mantiere grassroots no asedhi West Ugenya asedhi Ugenya marwa gimako chama no matek sana sama idhi ground to kata kichiwo soda tipenye ni biro gi chama mane to waning'iso wan kaka jo ODM kamani kaka wabet ga koro grassroots no konyo gi mobilization kawuono kata ka jatelo mar chama dwadhi Ugenya dwadhi West Ugenya to ntiere structure ma chama mayot mobilization to oruye andan kodu ja Tanzania moro osiepna moro to ngisenu tek mondo yom CCM Uganda nikech grassroots kata kok gi believe ni ng'at mantie malo but ntiere gidwaro mondo gi keep culture mar chama mosebedo for the longest. Koro amor no onge ne mosebetie mang'eny bare nan keche level manyobe ne manyo chopeno samo se chopi county samo idho malo to bedo kod less noise. To bende chama mar ODM bende ntiere